kaka jatend piny Kenya mar abich matene no dong mana kod higni 2 kende to tam mare mokwongo bro bedo karumo. Kapo ni kitudri kodwa gi sani antiere kae kod Odera kachiel kod Jaindi Kisero. Giduto gina jolony e weche mag uchumi. Kapok ne wadhi yuyo moro madundo eri ka ng'isi ni mak paro kanyo kotudore kod chenro mar jatend piny Kenya William Ruto mano mar bottom up economic model. Mane chenro mane jatend piny ouso ne jopiny. Gino mano miyo jopiny obedo kode kod geno. Nong'iso jopiny ni sani mano higa mar 2022 sani nengo mar ngima nitiere malo. Kadonje telo kama ndalo 100 mokwongo nengo mar ngima bro bedo kadok pinya. Kata kamano penjo ni bottom up economic model ma jatend piny Kenya William Ruto notiyo godo e kinde kisera mar ombulu be osekelo ber mora mora kata lokruok mora mora kata osekonyo e kelo lokruok mora mora ne nengo mar ngima ma japiny to pod ywak ni nengo pod oridore ne. Jace erokamano ahinya. Bottom up economic transformation agenda mane Ruto nenigo specific targets. Kapok wawacho ni whether it is effective or not, wakwongo wacho ni to ne en ang'o to ne gi target ang'o. What was the focus? Achiel, bottom up economic transformation agenda mar Ruto achiel ne nobiro gi gimiluongo ni agricultural subsidy and fertilizer program. Mane okele gimiluongo ni omiyo jopur mbolea moduok piny e nengo koa siling 7,500 kilo 50 mar fertilizer to siling 2,500. Program no notemo medo agricultural production nikech achiel oduma mane kipimo oduma ma jopiny noyudo kata jopur noyudo koa higa mar 2022 nyaka sani omedore gi tan 2 nikech 2022 jopur noyudo cumulative 3 million tons. Sani to ne wachope 5 million tons. Gima mano konyogo en ni reduce gimiluongo ni importation mar chiemo. Koro wadok chien e kelo chiemo madang bed ni biro Kenya ka koya oko. Kendo mano bende okonyo reducing gimiluongo ni imported inflation mane nyalo biro through weche mabedo imported go. Mar ariyo, focus mar jatend piny program ne mar betani bottom up ni stability mar currency to gi imports. No biro gi gimiluongo ni management of foreign reserves. Through foreign exchange reserves ni at least was move the exchange mar the dollar from 162 to the current 129. Mama no bende odwoko gimiluongo ni inflation magachiel kuom gik motemo boost this inflation wayudo stability mar the shilling. Program mar adek mane Ruto nego kata mosebedo ko implement iluongo ni the tax reforms to revenue mobilization. Nikech jatend piny no biro gi gimiluongo ni affordable housing mokelo gimiluongo ni tax 1.5% on the salary kendo duogo kendo gi tax moko momako weche mag health. Kendo program neno mago duto donge nomedo mahinya jopiny kose abro mi effect gi kuom jopiny but mago e gima ntiere bottom up agenda neni. Gima mar ang'wen mantiere bottom up agenda neni en gi financial inclusion and social protection. Mane mantiere gi SHA gi SHA gango gini go SHA gi shift. The third thing and social safety nets. Okay, so koro gigie programs negie effectiveness nege kuom japiny mondo japiny owinjgi emosebedo gi tabu nikech achiel en adieri ni owacho ni nengo piny odok piny kipimo gi lokruok gi gimiluongo ni consumer price index mo wacho ni to japiny to wacho ni ok ne duoko no ok donjne ang'o ma do timre ere kama gap nitie. Achiel sirkal Ruto ni osebedo gi problems moko mamiyo kata obed gi transformations gi to japiny ok nyalo winjo. Moko gin governance, gik machalo kaka corruption, gik machalo kaka allegations mag cronyism mago osebedo ka. Mago kikete program ni to bro chuno ni gik motemo implement gi ok chop ne japiny mane bottom up bottom kama no odwaro cha. Koro programs negi
moko osebedo gi effect e economy to onge gi effect kuom japiny nikech implementation nitiere problem, kaka gichopo ne japiny nitiere problem. Kiwacho ni implementation nitiere problem, kaka gichopo ne jopiny nitiere problema. Problem no inyalo tiek nade mar mondo mi japinya owinjane mit mano mar bottom up economic model. Awacho ne problems gi moko gin gibiro gi issues mag governance. Kaka itayowa. Okay? Nikech ka culture matayowa ok en culture ma is seriously because one of the problems maruto mantiere program sirkal ni en issues mar tich en leadership in terms of how do we deal with corruption, how do we deal with wastages. Nikech wan gi jok moko kata nitiere ji maneno ni sirkal nitiere dhano ma overspend. Sani nitiere allegation ne jatend piny otiyo gi more than 12 million to travel from Kenya to Addis Ababa. Yeah? To 12 million ni to en pesa ma kata de ket e skunde to do bridge the gap between capitation madonjo ne jopuonj ne schools and all that. Suppliers mo supply schools do chul, you know. Magi problems ma wan go, teething problems. Nitiere problems ma ji wacho ni a lot has been spent through tokenism. Ineno ka jotelo dhi e buche to chiwo tokens. And in big numbers, you know, pesa mado tigo to at least reduce cost magigik moko in terms of production. Mondo mi cost go odok piny. Koro magi e teething problems mamiyo kata de bede ni agenda mag better ne ber kabisa. To japiny ok nyal feel. Okay?